Wadhi nyime nyako Ramogi jopith rech e yor lony manyasani maeneo ni fish cage nam lolwe okwayo piny owacho mondo konygi kokalo e yor chudo bang' rech manyiso ni gipidho tho kendo kelo negi lal mar omenda ma ohewo siling bilion 1. Millicent Adhiambo ne olimo dho wath ma itimo e pith makamano kendo kelo nwa mathoth. Geno waduto te orumo, nyithindo wadhi bedo go e dhot higa manyien, kaka wadhi chako pith bende wakia. Jopur mag rech te owito rech gi manyiche ni ready mondo giusi. Jumbe ariyo mokalo, mana kaka inyalo neno, jopith rech go ne keyo kod mor. Kata kamano, mor gi koro ng'adore gi e kor yo, ka koro kar kayo rech makithni to gikayo rech motho. Midhiero no mane ojokogi otieno ma piny rugodo chieng' Jumapil juma mokalo. En mano ma bende oseneno kendo rocho pith mar rech e dho wedhe modhuro nyaka e counties mamoko kaka Homa Bay. E dho wath ma ogal, e kar chung' od bura ma Kisumu West, jopith rech gi johala larore kod loso rech motho mapok okethore mondo ginyal medo negi ndhadho, gilok gi obambo, giti kodgi e yor chiemo kod uso, kata obedo ni mano ok dhi duogo negi yuto kuom lal ma giyudo. Kotelnegi kod jakom mar dho wadhno Moses Owino kod jowetene Kennedy Omedo gi Stephen Ochore maduto gin jopith rech. Lero achiedh nade ma koro gin go ewi kaka gibiro chulo hola mane gikawo mar chako ohala no bang' lalo omenda maromo milion 14.3 duto. Rech manye waketo ka ne en rech manye oseromo golo, manye gin rech milion 364 moth kethore te kendo kum gimonyalo timo koro onge. Ayudo lal maduong' almost 7 million. An gi loan e bank maromo almost 3 million. Mabende nya sente ko gi jo bank agreement adhi chulo gi December. Koro ma otimore. Koro kada timo gi nyithindo moko ni e college, moko ni e high school. Kaka dwa timo onge. By December, timo no nego benwa harvest. Timo nego benwa harvest by March. To monego benwa harvest bende by dwe mar 5 kanyo. Koro pesa mo awito ka wauso rech go te kalura kane pod wamiyo gi chiemo en gimoro milion 1.5. Jopith rech go koro goyo dondgi piny kod lit ne piny owacho mamalo kod mar county mondo oresgi. Bi mondo konywa kaka jopur, kaka wanyalo chako ohandwa ni kendo en ohala manye wategemea. Nikech ka odhi kama to ma dhi kelo nyaka kuo e kor gweng'. Ke joma nche tiyo ka koro onge tich. Nche waneno ka dhok bende tho e counties mamoko. To be nche wayudo ka sirikal dhi mondo konygi. Wambe kaka wan jo koni. Wan ma enamwa, kino ma enamwa depend, geno waduto tentiega ka. Komachielo, jatatije migao mar KM Free mochung' ne timo nonro e nam lolwe bade ma Kisumu, Christopher Aura, ojiwo ni rech go inyalo ti godo e yor chiemo mana bang' ka osepog mabeyo kuom maricho kaka owinjore. Wach mane osir kod jopith rech Moses Owino kod nyawadgi Stephen Ochore. If you press the hole, it comes out quickly within 30 seconds. 1, 2, you check the eyes, they are clear. And then 3, you check the gills, they are pale red. Now, you will go ahead to remove the visceral material, intestines, you remove the gills, and then you do what? You dissect the fish in the middle. So this is a preservation method whereby you will now put salt in it and take it for smoking. Onge effect mora nikech iwacho ni pi nye luokore omiyo githo. Koro onge sum moro mar nitie kuomgi manyalo kelnegi dhano chandruok. Wabiro tiyo kodgi e yor chiemo, to moko bende wanyalo uso. But ok ginyal kelonwa pesa kaka rechwa mwauso ga kangima. En asara mawuyo yugno ne jopith rech mawuok e dho wadhni ma ogal kalure kod thoregi makoro onimo kod omenda makore lach. Geno gi maduong' en ni tend county biro konyogi e chopo singo mane giwacho ni gibiro konyogo jogo ma oyudo lal marieyo pi wang'gi mondo gichier ohandgi kendo kaka owinjore. Millicent Adhiambo, Ramogi TV.